gi jonyuolgi ng'uono odiochieng' ma kawuono. The CS must take responsibility. Mae koro nyaka Kenya National Parents Association nyalo sue ministry. Ng'e gima Nikech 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 kumachielo jomoko bende penjo ni to janyuol be nong'eyo ni piny rach to pod igonyo nyathini. Ing'e ni janyuol to ng'e ni piny rach. Ting'e niya ka piny rach to skul oyaw. Ibro bet gi nyathini e To ot jomamoko to somo. jomoko somo. To waziri be osewacho ni skul nyaka yaw, deputy president be Be owacho wacho ni ni skul nyaka yaw. Koro in janyuol ang' nibed gi nyathini e ot ndi ibro wacho ni ngimane duong' moingo dhi skul no. To be sama nyathino ni e ot kanyo no be ing'e ni nitiere kaka gik ma nikech nitie skunde ma nyithindo chieng' moyepo no timoga e startup exam. Ma nitie ng'eny nyithindo ma sani noseikore psychologically ma gin ging'e ni an kadonjo e skul to nitiere penj ma wadhi review godo ni to mancho waloro cha nyiche chal nade. Erokamano. Gima mako dhok ang'iyo Facebook mar Ministry mar Education verified account, gin to gikete 2 hours ago. E koro X gikete 7 hours ago. Jo jo jolwedo otiyo fast. Report ma mapani nobago ma sirikal obago go jo Kenya en mokwongo report manogol kod jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen gokinyi kachiwo ler ni ere koro skunde tiyawo jo Kenya beduru akicha joma tiyo gi ndara joma riembo nyamburko mating'o nyithindo koro neuru ni uketo arita makare ne nyithindo macha ne nyiso mana ni koro skul tiyawo onge koro onge gimachielo modong' janyuol mane pod samoro nigi to noringo dhi giminyalo ng'iew mong'iewo moikore keche en okinyi bang'e ka wadhi Mathare ka jalup jatend piny loso to wacho ni chenro mar yawo skunde dhi timore kendo kacha mineno kinyiso joma nitiere Valley Bridge Primary kacha ni koro nyaka gidar ka gidhi e kembe moko adek ma kuonde ma jot Mok itero Masinde, Masinde Odhiro. Mavoko to gi Kasarani macha koro no nowire chuth ni koro skul to nyaka yaw Nyaka yaw. macha jalup jatend piny ma koloso to chalo ng'ama koro ne loso e lo jatend piny kata e lo sirikal mangima nikech en jalup jatend piny koro macha cha to ng'ama ne nyalo nindo chon nikech ing'e ni ka skul onindo to nyithindo igolo ni chak nindo chon kiny umondo janyuol be samoro dhi dhi nindo chon nikech kiny nomondo chak iko nyathi koro ji nonindo to ne wachako winjo muya nikech karomo gimoro saa adek kanyo ang'wen kanyo to wachako winjo muya ni nitiere maling'ling' moro ni inyalo chor nyime koro wan to ne wabedo macho nikech koro wan to wajong'wech pitipiti mar fwambo ni saa auchiel gi dakika 59 ema apani ne wayudo report saa auchiel gi dakika 59 mano kapok oromo saa abiriyo mapana kete mbui maga gimoro saa abiriyo e wang'e kata gi bathe kata ka jo jo gine migawo pok okete nikech ne en gima no kata wan nobaka gi gi buok ni gini ang' ne ji nene sadi koro nyisi ni nyawo ne nitiere nikech mondo mi loke kata bed ni samoro bura ne ogo to samoro milome motelo nonego bed ni biro motelo ni ah sirikal timo lalruok idhi miu report ni to iyawe kata ok iyawe mano ing'e ni ko janyuol nyalo mako break matin ni wabed ane akicha wawinj ni iyawe kata ok iyawe bura moro dhi, dhi nyime mana ka chieng' cha inya paro kane jatend jolweny onindo to ineno kane sirikal ochiwo milome ni ah jatend piny oluongo bura moro kaluwore gi gima otimore Yes. wadhi miyou report koro ji obedo akicha Akicha. eh ting'e ni macha cha nodhi opondo to yudo ka jodito mag sirikal be osewacho ni skul nyaka yaw koro ji nodhi moling Obado ma director mara iye ka aneno ka be nopenjo ni to jonyuol ma ogolo nyithindo ma ni morwako negi uniform mokete ndara ni dhi sikul to gima owinjore bed ni siemo wang'gi Mano to adier. mano be nitiere adieri emomiyo awacho niya wan ng'e ni wadongo kinde ma redio ema ne chiewo ji to tinde wantiere e piny moro ma samoro dhano ok odich ahinya gi gi bedo kod ng'eyo nikech piny ringo matek ma ji ok odich ahinya gi bedo kod ng'eyo samoro agoga samoro koko nyaka gi joga mantiere godo e ot kapenjo gi to samoro achopo e ot apenjo ni ang'o ma kawuono otimore muwinjo ang'o motimore Mathare ang'o motimore Ngong ang'o motimore Osodo ipdo mawinjo ni to be ji luwo gi koso ji neno mana gik mamoko iyudo ka samoro dhano ok odich ahinya gi weche matimore dhano samoro odich gi samoro wende moko nitie mowuok mamit gik ma kamago koro dibed ni samoro nyawo bodok korka korwa joma owinjore bed ni ng'eyo weche Mondo mi wakony godo oganda kanyakla. Koro janyuol nyaka kaw ting' mar ng'eyo ni to kapo ni ichiew gokinyi, winje kaka piny chalo. Iwinje ni ndara chalo nade kama kata idwa wuok kidhi tich cha. Dibed ni ndara mitiyogo ma pile pile cha yien moro nolware. Kech iwinjo kata ka in e redio gokinyi tibiro wacho ni ndara ma kama kama winjo yien olware koro nyaka ibed motang'. Samoro polis jo traffic osewacho ni ah, ndara ma kama kama opong' tiuru kod ndara machielo. Koro nyaka ichike iti iwinje to milome mane mantiere oko. Jofwambo fwambo kamoro amora. Donje ing'iye ni to en ang'o ma ondiki e mbui mar jatend piny okinyi no. Ang'o mondiki e mbui mar obila. Ang'o mondiki Kenya Red Cross. e, osiepni moro ma samoro ong'e gima chielo mokinyi. Wan kod tulsi mar ng'weyo gik moko. Mang'eny, mang'eny. Ng'iye ni to ang'a timore kata kapok ijakori miwuok oko mimuomori. Samoro ji nosedhi e polo, ji oseloko aucha. In kok imuomori iwuok oko to bel nie laro. Erokamano ahinya Ken. Sa ng'adwa kaendi wayudo weche manyien.